James Orengo kwedo piny owacho mamalo kuom deko mar chwalo omenda ne tend kaontis ma pacho ka wacho ni mano en achiel kuom yore mag thiro sirkal mag loch gwenge kata kaontis. Jatelo mano ni omedo ni kaka tend kaontis kedo gi oula ma ikelo kod koth mapek machwe gi kinde ni en ting' mapek ni mar gionge kod omenda moromo. Koloso e kinde mag ik mar mama Helen Odera ma en jaod Odera Odindo e gwenge mag Otagulu, Gavana Orengo kwayo jodolo mag dinde mopogore opogore mondo obedi ong'ala manyime e kwedo siasa mag miriambo ma thoth josiasa thoro timo e ute lamo. Ikno bende noywore kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Pesa monego bi counties gibendo kubi. That is one of the things that we should be very aware about. Not this current administration wants to kill devolution. Kirango, a lot of things they are doing, they are killing devolution. By denying counties funds, you are killing devolution. By saying that you must be close to the government to get development, you are killing devolution. Giving false promises. The government of Ruto said that when they come to power, there will be no debt and no taxes. Sanikoro Ruto wajanigara kulungeni zakaya no kobade. An pogaido ngamajajuok machalo kama. Maido goduchie.